Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Oyawre kendo hinya kono mga juang dakika osekalo kanyo apar kod adek bang' saa ariyo kinyiri maket kono maini mana kana singonu ni wadhi bedo kod welo gweko mabende wadhi twago kinyiri ma kawuono. Weche geko mwadhi ng'iyo gin weche geko motenore koda kaka piny Kenya osebedo ka ringo ahinya to ngima ojende. Omiyo kinyi ma kawuono wadhi twak kod ojende mabende wuok e mbalariany kata kuonde tat somo mopogore opogore. Wantie koda hojana kaendi mabende en rawera no ero mowuok oko manyo kom no ero mar MCA sub county nero Manyaka. Chabo miyo gi thuolo mondo migi mos oganda joka nyanam okinyi ma kawuono iluonga ni Justice Adoyo. We achak koda ojana mabende wacho ni gisani to otimo ang'owa en tie mbalariany kata kamano gikedo ne ojende buora. Mbalariany konyo kanyakla koda constituencies ma opogore opogore mabende giwuoke. Ting'ro ni malo mos oganda joka nyanam okinyi ni full ne gi nyingi. Agwero kamano Justus. An gi nyinga iluonga ni Otieno Billy Brian, aja mbalariany Mount Kenya University. Mount Kenya University. To nyaka sani atelo ne kweth mar jo mbalariany ma Nyakach University Association miluongo ni NUSA. Kendo antie kende group mar Onagi Comrades Alliance Kisumu County. Okay. Yeah. You said you are? I'm Otieno Billy Brian. Otieno Billy Brian. Yeah. Brian emana maka enya. Yeah. Billy, kapok iduoko wa abo miyo nyawadu thuolo bende mosi oganda joka nyanam okinyi ma kawuono. Ero kamano Justus. An gi nyinga na Agai Ostino Dubuor. Agai wuok kanye? Agai wuok West Nyakach ward. Agai timo ang'o gi sani? Sani to Asul Kibuye. Okay. Okay, good. Ero kamano mage moko kuom welo mabende wadwa twago kinyi ma kawuono nyakoro mga jong ka wach maduong' modwa ng'iyo ni to telo osebedo machalo nade kod ojende Kisumu County kanyakla koda pinje kata gwenge eko maoko. Just to start us off, Brian, wan kanye kaka oganda gi sani iseneno ka sani koro yamo ringo koni kod kocha ojende ang'o momiyo uwero luwo bang' josiasa? Ang'o momanyo e tok josiasa? Ang'o muliero ni geche josiasa? Uyudo ang'o bang' ma? Adwa wacho niya, kata gimo miyo daher wacho, kaka wan ojende, wasebedo kwalal. Igni moko mokalo jogo osebedo katiyo kodwa e yorno moko dimbore. To nyaka sani, pacho oseyawore. Nikech iyudo ni ng'ani, odwa noti kodwa, nikech ing'e ni jasiasa en ng'at mong'e sustain kaka en ng'at mayuth. Ong'e ni mato ja university ma jambalariany ma betha group thagori odwa noti kodi ma pile pile ka pile pile obiro mi siling 100 adier ng'ano ong'e ni sustain ma komi siling 100 ong'e ni 100 ni dhiru moto kinyi doki kinyi dokire ing'e ni komiya kawuono to gicho serumo kinya chaka dokire mondo agone simu mondo tim ang'o mondo amanye ma biro yudo ka gi take advantage ni ma giringo kodwa ma election chopi to kwa mieni to kicha kinene emi yudo ka koro ji ywak jopiny ywak wacho ni jokama ng'acha onge tadwa koni ni nyaka sani kaka wan joma tindo useng'ado nang'o sani nyaka sani kaka wan joma tindo dala marwa mar Nyanza ka aneno ka koro ineno ka koro siasa osedonje ng'ende kendo koro weche lich wan gi Linda Ground to wan gi Linda Mwananchi. Ulinda Ground Tan nyaka sani okabilinda ground, alinda Mwananchi. What do you mean? An sana alinda Mwananchi, okanya linda ground. Gimomi okanya linda ground en kama. Osiepa gimiluongo ni pesa. Pesa ber. To True. Pesa ber. True. Nikech handouts oseketho. Kendo oseketho piny. Iyudo ni ng'ani, sani ng'ani dhi 100. Ajeto 100 ni. Ing'ena dhi chame ba igodhiambo ing'eno serumo. Kinya denyo. Adwaro. Ting'e ni jatelo gi pok obet piny mowacho ni yawa tang'o mwanyalo timo empowerment mane ma ginyalo timo onge akoni ni anadak e piny mwa adak e piny Jarabuon aneno kaka jogi timo Jarabuon kadwa mi telo to Jarabuon koni ni ya kapok wami telo ni wadwa ni wabed kodi piny kendo gibi koni ni wan wadwa pesa ni wan wadwa wami gini to bang'e mwakwa semigo idhi miyo wang'o emi yudo ka joka imiyo ka koro gisemi timiyo gi tendas
iyudo ni ng'ato yawo ni kar ohala moro to wan to gweng'wa ka onge. Onge kata jo mbalariany moko momak lwetgi, nyithiwa, nyiwa kata ojende kaka wan matindogi, moyawnegi kata biashara moro, ka wash moro, saloon moro, mond ji omakre ma kata wan joma somogi, ok ni koro wadipendi, ding'eni ok dang' ikonya pile pile. To seche misemiya gimoro atimo, dong' abanya mako bad nyithiwa moko man piny mondo otim ang'o? Mondo gibe giyud kaka gikonyore osiepa. Correct. Austin, ang'o marach e Nyakach momiyo ni iwacho ni West Nyakach? West Nyakach ward. West Nyakach. Tell us something about West Nyakach. Oh, West Nyakach ward. Okay, gima nyalo wacho about West Nyakach en ya chakre somba mar primary. Usobedo gi jotelo ariyo. Okay. Men Ojemo to Ogutu. Onge ng'ama. I know well of Ojemo. Yeah, Ojemo and Ogutu. But he's done well. Ojemo is not doing anything. Gima Ojemo timo ne jo West karachiel onge. What do you expect him to do? Number one, you need to be working. What is the role of an MCA? Ojemo ok tim empowerment. What is the role of an MCA? The role of an MCA. One. And you need to be working for the people. What do you mean working? Idwa bedo MCA? Idwa bedo MCA. What do you want to do? I want to do empowerment. What is this empowerment? Empowerment anyalo luongo siepa. Like I call a friend, then and based on empowerment, anyalo wuoyo about ni ohala, like I improve. Anyalo medi gimoro, imed go ohala. Ogolo kanyo. Ogolo kanyo. Kumogole, don't put the money funds. From where? From the national government. National government? What do you mean? Hapa ni wea uo matin kata kony mheshimiwa matin. Kuma diere kwadwa ng'iyo tend Nyakach nikech abaja Nyakach. Okay. Osiepa nyaka dongi nikech kana chako skul to ji ariyo ge mosebedo ka rule Nyakach. Ma nyaka ne jako dongo wadiaga to to gine magikwanyo ka pod wakidorwa nyithindo. Masani koro asebed ng'at madit masedhi mbalariany makoro ma ika mogik. To ji ariyo ge ma pod nitie. Who is this Jerry? Ojemo. That is in West Nyakach. That's in West Nyakach. Is it your same location? Yeah. Or ward? That's my ward. Okay. That's James Omolo and Ogutu. This Jerry game osebedo ka wilore. Who have been placing them on power? That's the question you need to ask. Ineno seche moko siepa. Okane seche moko. Wan kaka nikech abiro kaka ng'ama tin. Emomiyo akoni niya. Wadhi wuok oko. Tell ng'ama tin was. Wadhi wuok oko. Yes. Mar kono gini ya. No, I'm asking you. Ojemo, Mheshimiwa, and the other guy you're mentioning, I don't know, me I know of Ojemo. Ng'ama osebedo ka gone gi ombulu. Mago jonyuolwa emosebedo ka terogi, mabe jonyuol moko ywake ni jokama. Jogi wasebedo kwa tero to but tich mitimo onge. And that's what I ask you. What is the role of an MCA? MCA onego beni tiyo ne wardne. No. What is the role of an MCA? MCA? There are three things only. Yeah. You don't know? One, oversight. Moral. Legislation. I'm just checking the county assembly. The executive. Did you know that? Adwa na penjo moro. Exactly. Kaki bese kona maberno. Kech gigo tangete. Ka wateri odiochieng' mokwongo. To team midonjo gocha. Iseng'eni ok ti. Ang'o mamoni loko kata pachi ni koro kocha koteri. The same regime ema pod idwoke telo. You know what I'm asking you guys, ma awkward waka maber. When you say nudwani mheshimiwa oti, what do you want them to do? Mane penjo mwapenjere ga pile, chema ng'ato tingo wacho kata ni mheshimiwa so anso kutinwa, winjo ka jomoko penjo gini obio yweche dhodu. Have you not heard that? So I'm asking you. Ang'eyo mana diere. Ang'e ni jatelo nigi jogo makonye mondiko motiyogo. Adier jatelo konego bed, jatelo ben gi tije monego bed ni baten gi jogo mondiko. Wan kaka gi jogo mondiko monego bed ni ng'iyo kaka nyithiwa somo bursaries. Wan gi jogo mondiko monego bed ni ng'iyo kaka gik moko timore kaka e gero osiptende wa
kaka ng'iyo, kaka development kata mag chirni wa dhi. Koro ineno jogie ema pani seche moko wabe kaka wa joma tindo wanyalo blame jatelo. But in real sense joge moketo bute ema seche moko timango fele. Emo miya be kaka ng'ama tin aseywak mawacho niya ang'o momiyo ka wami gimoro to jok mane jopiny okwedo ema pod iduoke telo dakikawe kata ojana moro matin ma pache liw moseng'eyo nikech endo osebet oko kodonjo kacha to ng'e gimonyalo timone gimonyalo timo. Mano gima temo wacho siep. Austin, ojende nitie kod opportunity machal nade ma bende ginyalo telo. I see you are a young man. Ang'o ma samoro dhiri mondo mi idhi weche mag siasa? Okay, like Adam I change your ward. What is wrong in your ward? Ada transform our ward. How? Okay, first thing, kitemo your market structure in my ward is very poor. King your roads, there are no roads in my These ward. feeder roads, yeah. Yes. Onge roads kanyo. Kitemo your education. Poor. Which level of education? Okay, primary. That's not a county activity. National activity. Okay. ECD. Talk to me about ECD. Okay, ECD. Yeah. Odukchin, Jatan Jombalarian. Yeah. There's an organization many you mentioned, Ma Utiogo. Yeah. What about it? Osiepa adwa naduoki chien matin. Nyakach duong to seche moko be weche jabed matek. Higa mokalo December ne wan gi yiero marwa kaka joma tindo mar jo mbalariany. Mane ng'ato ka ng'ato koro ong'inyore mowuok oko mowacho ni dhi laro kom. What about this year mar Jombalariany? Explain to Nejo Neno. Nito unyithi mbalariany gi eki mokwongo unadi to timang'o. What is your main vision? Jombalariany wang'eny nikech sani population marwa en approximately Jombalariany we are even over 10,000. Only from Nyakach? Only from Nyakach, over. Over. To ang'o momiyo nuchako migao maket kod mano? Ne wachako migao mar kelo jombalariany kamoro achiel mar boost nyithiwa nikech kamoro ma ji oriwe paro en kamoro ma gimoro maber nyalo wuoke. Mane kelo riwruokni bang' kelo nyithiwa kamoro achiel mok ni wang'iyo ni ng'ani a Central, ng'ani a South East, ng'ati a kanye. But ne wadhi wuoyo dhok achiel kaka nyithi Nyakach ma jombalariany mawacho dhok adi. Mane momiyo ne wabiro gi riwruogni mowacho ni wabed joka ng'at adi. To kane wasebet gi riwruogni to kae mano miyo kata ka joka dwarowa ma kata ka koro josiasa ka odonjo nikech kaka ada wuoyo kuom MP mar Aduma Wuon Owuor osebedo ka seche moko timo tich matek nikech iyudo kama koro miye tich mayot ma kata kodwa disburse basarika mond ni koro kian odwa ringo koni kendo ringo kocha ok oring kamano nikech koro dhi yudwa e group achiel to kacha miyo regicha ti apply to miye tich mayot. Mae momiyo ne wabiro gi group ni makata ka koro tich moro wuok makata ka koro gimoro ne okon ni jombalariany onego bed ni watimo kama ti wayudo kaka the right direction mwanyalo channel go weche to wacho dhok adi wacha achiel. Okay. Austin, ang'o ma inyo jende ahinya e weche mag siasa masani momiyo samoro jende neno ka giringo left, right and center? What did you say? Dong handouts ma jogwa timo. You know, jotelo, the ones with money ki pesa, jotelo wa money ki pesa. Yani gineno ma that's the only way. Minyalo kago telo. Gin ma gineno koso jende be samoro be you go for them. Dong gise dino wango jende. Ojende se bedo idle. Koro gineno ka that's the only way. Mane yo magi nyalo gine. In kaka young man, ang'o mitimo ma samoro nyalo loko ngimani ma samoro kiwuok kae to inyalo keto lweti? Anatimo ajawala. Mane matimo gi sani. Okay.
And maybe what would you tell young people no samaro donje weche gi mag siasa without knowing ipo mana ki yudri in the political atmosphere ke gimone winitim? Gima nyalo nyiso gi sani ka jatelo moro amoro biro kata ko biro dala kochacha, gima nyalo nyiso gin ginyalo kwayo is empowerment. And I also heard you saying ni unge factions mar akina Sifuna and akina how do you call him, Sifuna and Babu Wino. Why Sifuna and Babu Wino also? Oh, why Sifuna and Babu Wino? Like I just love the Ayaya Rajogo. With no good reason. Austin, what do you Brian, what do you think? Gimomiyo koro an kaka ojana matin aringe Linda Mwananchi. Adwa na keli chien matin kane pod wan gi baba moluor mosenindo ono Right Honorable Raila Amolo Odinga. Jakom ne kedo gi ratiro mar dhano. To sani iyudo ka wasebarore monjelo jagot. Osefwenyo ni Jaluo en ng'at moro mohero nyadhi. To kendo mane mosefwenyogo momiyo makata ka joko dhi seche moko bet kod gi piny to sen ng'eya ni jogi to nitie gima kamiyogi to gibiro timo nade, gibiro paka. Ing'eni awinjo ka ji wacho ni bargaining table ma ji biro dhi. Osiepna onge kaka dang' abed kata gi ona gaini to power moro taonge go. Omiyo kuma ojende na ka nitie, kuma Sifuna nitie, to gosiepa Babu Wino mano ngeli chwar Frida senior comrade kuma entie nyaka lu nikech kanye maratiro mar dhano nitie. Ok wanyal dhi kamoro ma self interest mantie. What do you mean self interest? Ma un kaka un oganda ma jomo dhi kacha. Are you a member of ODM party in the first place? Do you believe in ODM? I believe in ODM. Yes. But why are you breaking ODM? Ok waketho ODM. Nitie joma ketho ODM. Ma ok ODM wang'eyo. ODM wang'eyo en ODM magone oganda gi piny mong'e kaka Mwananchi obed. To ma sani ODM ma wantie ni ong'e kaka mana jomoko kendgi gin to wan iwinjo siasa makori gono. To kuma wantie makori Linda Mwananchi cha ng'acho ng'eyo ni yawa Where are you going? What do you guys want? Yeah? Linda Mwananchi, what do you Linda guys want? Mwananchi gima wadwaro. You are in which party? Party mantie As Linda Mwananchi. as Linda Mwananchi wajo ODM wate. Then? Chama poko bar kaka ji paro ni chama bar wajo ODM wate. Who is your leader? Party leader? Our party leader is none other than Dr. Buru Odinga. And then? Mabe podwa mi respect kaka ene party leader be podo bro bet party leader. Ang'o mekuwinj gima wacho ka en party leader maro? Ineno siepa. Why are you having parallel rallies? Ok ni wabet gi parallel rallies. Iwinjo gima timore. Party leader marwa ber. Kendo en ng'ama nigi wisdom. Nikech gimoburu oseneno. Wan joma tindo kwanya neno kata waidh wi yien. To joma nitie tiyo buru ema ketho party leader marwa. How? Onge kaka dangi kona ni party wa dwa dhi to jende onge. To wan kako jende wan mo yako nego beni wabedo included. Ang'o momiyo sani wabedo excluded? Onego beni wabe iketo watelo apenjo siepa. Sani ngi nyithindo. Apa ninge kaka ibe dala nikacha ka intie kate odi in gi wuodi maduong', in gi wuodi matin. To sani ben gi giki miloso kata mwandu ni. Ang'eni ibe kaka nyithindi gidongo ang'eni nitie sani ka kipuonjo gi monego beni kodongo to ng'etima ng'ong'eri to mwandu gi. To ok ni dangi idwa konwa ni osiepa ni sani idwa keto wane in wuonwa. To kidwa ni mwandu manitie ni okidwa na tim nade, okidwa ni miya yo moro manyalo timang'o manyalo ritego. Kama no dhi mbele ni producer mar no manyna sigana story number 1 studio mar Rio kocha. Story number 1 no winj gima notimre nyoro Ragumo. Ndie rally mar Kulinda ground manotimre nyoro Ragumo. Adendo mondo wawinji ni to ang'o manotimre nyoro Ragumo koro bro ng'iyo wang'u picha koni then producer mara bro miya to bro ting'o duol maro matin. Ang'o manotimre Ragumo Elizabeth Anditi?
Duond buche sasa noero mar ODM koro pod dhi nyime kod chenro mage mag chwalo campaign mage mabende gitiso ni Linda Ground. Ka bende odiochieng' eri ma kawuono duond bura noero ne oromo kod jokanyo mage ahinya te Kisumu East Sub-County Kisumu County. Romo mabende noyuorie kod jodito mopogore opogore mag duond bura noero mar ODM kendo ne gitwak e nyandho mag weche mopogore opogore. Migosi Tom Odhiambo Jenda en senator e Kisumu County. Sema tunataka power, tutapata power. Bas, that is where we are and we must stay there. We will stay in government in 2027 and beyond. Nao wamesema kuwa wamekupea ruhusa ya kuongea na UDA. Uongee na UDA kuendelea mbele tuingie serikali. Watu wangapi wanasema chia na party leader waongee na UDA? Nione hivi. Na sasa unajua mimi naona mkisema kuna watu watutam hapa. Kuna watu watutam hapa. Hebu nione watu watutam hapa. Tutam. Bende Senator Jenda ne odhi nyime kod lero mokuom dongruoge ma bende oganda jokanyanam oseyudo piny owacho ni eri mar Kenya Kwanza. Muhoroni Junction, Mamboleo Junction Road. Serikali mweka bilioni 1 saa hii inaendelea. Phase 3 is almost complete. Phase 2 and 1 years inaendelea. Number 2 tunaona affordable housing hapa Kisumu. Maka Sembo, tumeona hiyo inaendelea. Mambo ya SHA inaendelea kuboreshwa ikiendelea. Si ndio mzuri? Watu wetu wapate matibabu. Kalandini kona ka George Road inaendelea Maseno 100 million iliwekwa pale inaendelea. Awasi Katito will be tarmacked. Iko kwa program niliona na hiyo inaendelea pia. Lakini ile muhimu Kisumu East, Kibos Chiga Road iko kwa plan imewekwa again, kazi inaendelea under tarmac. Kabende jagoro yo makojole duond buche sasa noero mar ODM mano Mikae Catherine Omanyo ne olero ni duond buche sasa gino ero mar ODM en mano mabende nyakata e yo noero maratiro. This party is beyond an individual. And when our newest party leader says hatuwezi kuwa bila power, there is some weight in that statement. The party must have direction. Me today, my party leader is Oburu Oginga. And I will wait for him to talk. I will wait for some direction. Kabende Mikae Omanyo koro ne olero ni nyaka gidhi nyime kendo gichop kare lek mabende ogai machon Migosi Raila Odinga yande ne go kotenre kod duond bura noero mar ODM. How can a true son, a true daughter of Baba now dance with the enemies who hated Baba and discriminated us as a region? You are not shareholders. Let us not forget too fast. I am here to remind you of the agenda. What Baba began, even though he is gone, we still have unfinished business. Dhok mabende ne osir machiegni mokalo kod jakom mar duond bura siasa noero mar Mikae Gladys Wanga. Matters of youth empowerment. We have recently joined the president here when we were giving to our young people the Nyota funds. It is not enough. We will continue to push an agenda for our young people to have jobs, to have productive jobs, and to have money in their pockets under the 10-point agenda framework. We will continue to push for our women to have meaningful businesses under the 10-point agenda. We will continue to push for devolution to be funded fully under the 10-point agenda. Mikae Wanga bende koro lero ni kagibetie mesa kendo gitwako gibitwago weche gi kendgi to gibitwago e weche go eko mag dongruok kanyakla kod dwaro mag ojende pacho kaindi. We have no regret for being part of the broad-based government. Hatuna regret yoyote because we can see the results of it. And moving into next year, we will strengthen ourselves as a party. We will continue with our grassroots meetings. We will continue to work in our polling stations so that our party is the strongest and the largest south of Sahara and north of River Limpopo. Mano kaka liet mar siasa dhi nyime kod idho anyate pacho kaindi e skul primary maragumo maidore Kisumu East Sub-County, Kisumu County. The largest party in Africa, ODM. Winjo ka Wanga wacho ni
nyaka gi implement paro mane jakom Migosi Raila Odinga nosechako. The matters in NADCO report nyaka kete Tim Austin kendo nyaka nene jok mane ohinyore kata ne onegi e kinde mana mano ochopo kare. Austin, what do you think? Ma winjo report no kaka no nosenyoro ragumo. What is your take? Inene ka en report machalo nade? Gima nyalo wacho en ni about gima cha mar ODM Gladys Wanga. Gima nyalo wacho about mane ni jogo onge agenda. They don't have agenda. And that's the reason why neno ka pogruok ntiere. Kaka ntiere Linda Wananchi to gi Linda Ground. Yudo nate gik mane Raila oketo mane gidwano tim. Yudo ka ok tim. Okay. Ngamo ok tim gi? Our president. Okay, fine. Negotiation is still going on. Do you trust in the power of this negotiation? Ni samoro bange negotiation giri nyalo nyago lemosi. Okay, can negotiation gi nyago lemo. And at Linda Ground, Linda Wananchi, una agenda mane ma samoro Sifuna setable nu gi other leaders Orengo giri munyalo wacho? Okay, Sifuna and Babu Wine is fighting for. Kata gi Orengo is fighting for. Give fight for legacy. Given legacy mar Baba Ikwe fulfilled. And that's the reason to why give fight for that one. And no ka pogruok ntiere kindi. Brian, you don't want power. Uno kudwa power. Power ber. To power kwanyal bet ka joma tindo onge iye. Onge ka kidwa kona ni wantie power to joma tindo ka onge. Osiepa kata Who are they, joma tindo? Ka wuo joma tindo wan gi Babu Owino, Gedwen Sifuna, wan gi Winnie Odinga gi jogo mamoko. Moka bi kwan. Gin members mag ODM. Gin members mag ODM. Gin magi their side. Kendgi. Noriembi. Ngama noriembi? Dong macha to gimingi osiepa Sifuna noriembi ma osom ni is no longer a SG of ODM. Kane gin Mombasa. Let me ask you a question. Ka in school, to Pete, one class, prefect. Then due to gima school neno kaka gross misconduct, Olonyi okebedo prefect. Iso no dimbe school. Iyeni mano kuri bedo demoted, Exactly. Ibedo demoted. To nyiso no riembe school. Okoriemba school, poda donga ja school. Koro, Sifuna ka olony bedo SG mar party. Nyiso riembe party. But no lonye talk chick. No problem. I have no problem with that. Nyiso no riembe party. Party kiwinjo kata kaka joka wuoyo. Sifuna no ogony kaka SG mar party. I know there's a tribunal mano wacho ni ne ogole marach. I agree with that. Yes. But apenji simple question. Kano lonye kaka SG mar party. Nyiso no golonye party. Podenja party. Exactly. Odonge. Kore riambo ki wacho no riembi. True or false? Okanya riambo nekech kiwinjo kata kaka jo wacho mane gi wacho. I'm not a politician. Good. Yes. Jo Linda Ground. Ma kaka giwacho niya okochuno ni nyaka obedi. Okochuno ni nyaka obede party. Kokodwa to timango owuogi. The same way your teachers would say ni okochuno ni bede school ni. Kokidwa skunde to temre nade? True or false? Skunde ng'eny. Skunde to ng'eny. Parties be ng'eny. Parties be ng'eny. Exactly. But onge ng'ama oseriembo Sifuna, Orengo, Babu, who else is there? You know this folks? We have Winnie. We have Winnie. Winnie is actually an MP in where? Yala MP. Yes. Ang machando. Ang matungo. Ineno gima timore. Gwenyruok jabede par. That is true. Nikech sama koro idwa go ball to timbe ariyo serado. To nitie tactics mitiyo go ma ng'ato nyalo tiyo gi 5-3-1 to ng'ato nyalo tiyo gi 4-4-2. True. Yes. Iwinjo. To ka koro ng'ani oyudo ka ng'acha nitie kaka odwa no gwenywa. Manyiso ni kata mipichwa ka. Wan gi jogo endo miluongo no officials. En osedhi You more officiate them up. Mose kono gini ya. Ok wadwa ni gino wuog dro. Mako tek ni koro dhi chopo dro makata korango miwa penalty. Gimoro nitie. Mose tangni ni gimoro to nitie ka. Apenji kaka in official, kaka in mane referee ma ref mpira ni.
to selandi ni dhieny dong ichiwa penalty nyaka ichiw nikech nosepromisi gimoro. Omiyo an pod abiro nuoyo onge ng'wech power mwanyalo yudo ka joma tindo onge. Apenji ni sani kinda an gi in sani koro dang konwa niya wada wuok ng'wech chomo town idwa orwa ng'ama dang chop mbele wadgi younger person ng'ama dang chop mbele wadgi ng'ama nyalo ringo. Ang'eyo ni party leader marwa now is a age person. Onego beni sani koro no en obet piny to dispense wisdom gi knowledge. Oluongo nyithiwa kata okono gi ni jokama ujoma tindo adwa ni watim ma gima to kaka uparo ni ok kaka waparo kaka ube uparo ni wadwa ni wauso ODM ok kamano. Omanyo said ni you must have order. Yeah. Do you believe in order? I believe In a party or even in a home? Yeah. Yeah, so why Order can't you can bring be. ODM into order? Order ok nyal bet seche ma un kaka un jogo udwa ni utim gik moko kiun mineno ni gimitimo no ber. Ing'e ni seche moko kata janyuol koso ting'e ni janyuol be koso to konye yie no koso ka nyathi ni kanyo but kodhi obet kende kar piny makore koro duo kendo wacho ni adier na koso ne nyathina That makes sense. Hussein, what do you think? Feature mar party mar ODM ni ineno kochomo kanye? Mokwongo pod un jo ODM gi Linda wananchi no. Aneno ka feature mar do pogruok bedo. Pogruok bedo kind ODM waka. Kind Linda wananchi gi jo Linda ground. To ineno ka feature margi be ging'iyo ere sector ma king'iyo to ka ng'iyo mwananchi kabisa. And what is this mwananchi mudwa nuriti for what reason? Dong Linda mwananchi. Why? Okay, the reason why I mean Linda mwananchi aneno ka gik masifuna gi babu kara orengo fight for. Iro king gik moko ma gik mantiere. Fine. To yo manegere babu ilongo ni youth leader giri gin gik maging'iyo gin gik mar invalid. What do you think? The things that are invalid. Okay, fine. My friend, before we get to a close, maybe inyalo nyiso wanito future maro jende kotende kod weche mag siasa. Wadong gi few months to the election. Ere kamene ko jende nego beni bete kar gi maber ma samoro ngima gi nyalo bedo safe. Then ok ti kod gi marach kod jo siasa. Kapok wakaw yo machuok kendo watieko. An gima nyalo wacho ne ojende wa mano kokanyo. Ni sani onego beni kaka wan joma tindo wa form groups. Okay. Onego beni wabet gi grupe wa. Ing'eno kata ka kony sani koro biro siepa ok dang konya ng'ata ji ok nyal konya as individual. Good, correct. But idhi konywa kaka jo group. Koro onego beni wabet gi grube wa makata ka koro wabiro iri jatelo moro wadhi wa face jatelo to wakono ni jatelo wan wabiro iri kaka group to group wani wasebede ma gima to proposal mar wan kama idhiri jatelo ka in ga agenda ok idhiri jatelo kionga agenda nikech jatelo to kosefwenyi ni in onge agenda keche moewi to dhi misiling 2,000 tiwuok kanyo ka koro wiyok ti igo uwi ni tutam mache mwatero. Onego beni seche mithiri ja siasa kaka ng'ama tin ma pache liw onego beni dhi agenda. Chien kanyo kane wachako una wuoye wach moro mar empowerment wajo matindo wan wasome seche mokeo matek ma wasomo nyaka gi basari mine wachandore mantie joma mine wadhi nyaka enam ka gotogo wuone wa moko ywa nyaka tuoro wasomo mana gi basari ni to kaka no jana matin kaka wano jende matin dak wa form group moro to ka jasiasa obiro to wakone niya make badwa wan gi group wani yawnwa kata kinyozi moro tikelnwa ka wash to nyiwa gi bi mak badgi to yawne gi kata saloon moro makata ka koro nyathini yudo ka some polikacha yudo ka nyathini some maseno to ko depend kuomi ahinya. Exactly. Yudo ko high class to donje saloon decha to nyalo yudo gimoro makata chulo go rent tebo mako go iye makoro knisa kasa asika gocho ne janyuol madhi miyo wabe kako jende wadongore to knisa kasa ni wabiro iri wabiro kwa ibinge ni biro chok kodwa. Okay. Talking of mine maloko ala that has reminded me nyaka change nitie how do you call them mine mo konti maniga na kacha ma loko and nyapos. I don't know if anyone you know nyapos. I've been there. I think cover story kagi donje pi kendo
gimanyo the small fish mondo mi giusi. Anyway, wan kod geno ni maybe ngima ojende bro lokore kotenore koda yamo mar siasa ma bende kudhe pacha kae. Ka watieko Austin, wach mane ma bende nibedgo ne Jonyakau, Kisumu County, ang'o mineno kok dhi maber migombo ni mondo mi oloki? The same you'll tell me also mondo mi warape at that juncture. An kwayo na en achiel. Kwayo na dhi ne ojende. Akwayo ni ojende kanyalo wuok oko mondo wakauru mbulu, wakauru kura. Mondo ka gik 2027 next year mara bor. Wago uru kura, waketu kura kuchwa kuma ber. Okay. Thank you. What's your word maybe? Adwa wacho osiepa ne ojende wetega. Wawekuru bet jok moko ma very ignorant. Okay. Ni seche midwarowa ni dhi kaw kura tisike TikTok. Seche midwarowa ni tim gimoro ini bete ot. Wawuoguru ka rombwa kwa dwaro lokruok. Wadwa kauru kura, waweuru bet ojende mago koko, kura be iongego. Kipande pok ikaw, ine misi kigo koko. Kwani wadwa kauru kura, to kwa dwaro lokruok, wadwa kauru kura, to wakel jatelo makelo empowerment gi development. Wawere gi wach handouts. Handouts oseketho piny. Wadwaro mana empowerment kendo osiepa. Wawere koda galruok, wawuguru wakauru kura mondo mi wabwalogo ngima walogo do piny. Mago kweche ga gin weche ojende mapod tindo mabende na twago e studio kaindi nyakor Mongajwang mabende sani koro wuok oko kendo temo jiwo oganda ahinya to ojende pacho kaindi ni ka giyie to ginyal luwo laigo eko maber ahinya e weche gweko mag siasa mondo mi nyal neno ni giloko ngimagi. Gikanye mwakaogo yweyo marwa mar adek e chenro ni eri. Par ni kwa duogo do tielo ne romo gik wantie koda kidieny machielo mar welo mabende wadwa watwago kaindi e nyandho mag weche gweko ma opogore ahinya ngima rawera en gima chalo nade ahinya to ka wantie kinde gi eki mabende koro wadonje lwasi gweko mar siasa. In mabende ni bedo kendo luwo chenro ni wagoyo ni niero kamano. Wakaw yweyo machok waduogo. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude sigana, wende manyasani kaachiel kod machon, kaachiel kod miel motimo cathedral mabende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Color TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Tia. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho, warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo, kama iyude